Kenyans. Jatend piny Kenya William Ruto ojiwo johala mondo oket mijing'o e keto winjruok mar timo ohala e kind joket mwandu kod kembe piny owacho e sektas mopogore opogore machalo kaka sekta mar teko, tudruok mar mbui, pur, thieth kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Ruto ne loso e kinde limbe mare e piny Amerka, kama ne obedo gi romo gi joket mwandu kod johala madongo e piny Amerka, mageto bedo e ong'ala manyime mar yaro chenro mag dongruok e pacho ka, kotelnegi kod jatend riwruok mar US Africa Business Center, Kalen Gaita. Jatend piny nokwayo mondo mi giti kod jo-Kenya marowere mani koda lony e neno ni gichwalo chenro mag dongruok kod loso mwandu, ka bende ojiwo timo chenro kotenore gi chike matayo ohala. And the fact that never mind how conditions could shape, you always have a beautiful smile. I am very impressed by the way you have steered not only Kenya but also Africa's solidarity, Africa's positioning with the rest of the world. My 2 points to start our engagement are the following. First, yes, Africa on the whole is holding in a turbulent world reasonably well. We have seen the resilience of the African economies. We also have seen strong performance. 11 of the 20 fastest growing economies are in Africa.